Ma kori ngani luongo ne Black Monday. Seneno Black Monday. Black Monday chawinja. Black Monday en gik moko modhogore mang'eny kabisa. Mano Monday marateng. Monday marateng. Nyakore moge. Ing'ama osedonjo kanyo no endo warwaki e bodho ma kawuono miluongo ne Black Monday. Bata ka hindi an gi jago no endo mong'ere ahinya weche mag miyo ji nyiero, kasto be otimo tuke mopogore opogore matindo tindo e mbui mar TikTok kacha. Ang'eni kopo ni atija mbui to maybe ma sura miseneno omiyo ken sura mawenda ahinya, though ne okober ahinya but oken sura mawendo. And first of all, I want to take this opportunity to apologize because we did not inform you in prior that we shall have this. But that's why we decided to call it Black Friday, which means it has just come abruptly. Now, my guest is here, and the guest will introduce himself. I don't want to introduce this person here. Wuod nyagina sedonjo kacho wacho ni Omari. Wuod nyagina watching from Kilifi. Okay. But Wuod nyagina, why is it that you've not shared? Wuod nyagina, you are there watching from Kilifi. Why is it that you've not shared? Because if you share, I'll see. Share. Facebook ndiko ni Wuod nyagina to malo kacho ndiko ni share. Yani ugoro. Jo Kilifi goro chagaji kamano. Jo Kilifi chagaji. Aneno kavaida kidao sedonjo kacho wacho na aneno kanyo. Mano baby moko baby de share. Vaida ini sedonjo kanyo no endo share mondo koro mi wachagini. Ma iluongo no Jay Wuod ni go ken jama en jama ngene ko jama but en jama koro ingamo sedonjo kanyo no endo an gi nyinga gidenda ne Omari Nash. Omari chieno jemo ne mbele chiene mwaneno mbele mwahodo aneno ka Boazo sedonjo kacho wachini Omari lal na sana. An ka kuonde mimanya imaricho imanya kuonde mabeyo tinde nyaka nawara. Kore ingama wacho no Omari lal kabisa imanya kumarach. Kolwacho sedonjo kacho chini parody cartel wasedonjo miwawach. Alright, mano iluongo ni Kolwach Evans. Parody cartel. Now, mano gipaki. An mano an mipaka no. Awinjo ka giwacho ka chani ati wakelne gi parody mar ngane. Sigeni parody moko wago ga kodi. Ging'eyo. Ken kubura wacho ni amose ukanyo jo home. Wakawa. Meanwhile, ingamo sedonjo kanyo no endo, we do not want to waste your time. We know very well that you people are so busy, but you've created your time at least to have a view of what we want to present to you. And for that matter, therefore, we are going to go directly to the point. Maningina donje class makuna chuadufi. Anano ka director nani kacha nyero seriously. Kauna ngi director madako nyero metangu makamubwe sit well. Timurika kitimuri na utingeni. Irwako sikat. Meanwhile, Ojay Dala. Yes, take this time to greet these people. Ko ni ging'e. Koro jokanya ging'e lakini we ging'e ken. Jokanya nam amor wuoyo kodwe lak seche gi modhiambo. Ken kubura wacho ni ai luong nyinga e yo makare ba. An Ken Kombura. Wuod seme konya. Ken Kombura yawa sorry. Ken Kombura wuod seme pole. Yes. Koro introduction mar ngaero Omari ochako ngese gik moko kanyo. But it's alright. Koro an nyinga ma kitambuliso. Iluongo ne Richard Ochieng. Pole na koth nyaimbo ge jage naneno ke kupana asium. Iluongo ne Richard Ochieng Otieno. An wuoda sego Kanyada. Koro aja Kanyada ka in kimoro ni wuoka jomo dhi kichopo Rongo. Wuok ichomo Mabe. Gi kamoni rodi. Opany. Tiwe wang'ayo madok idok right. Kamine na siamone. Kichomo Rangwe. Koro in between idhido ne center moni imbo. Mano home. Alright. Koro embuika to ji ong'eya ne ng'eny ji ok ong'eya to bende jomoko bende ong'eya. An gi following matin e TikTok ka. No machok ten bwana. In gadi e TikTok. Sama wuoye sani anyis gi sani. Sani sama wuoye ne an gi 36,000
36,000. Mano oktin, mano is a good number. Anan kore ke TikTok kacha kendi kore ke chwa au mune ronji 20. Mani ngeni ini nsawa? Ya yombi. Gini yomba? Yomba mangeny. Okay. Koro jo dala wa amor kawuna bire show mar Omari Nash. Omari Nash ene jama mane wati yogo. Au kakuni ni ati watch relation wako. Anyaka wachi. Na kone mondi fulri aneme wena part aneme lema. It's alright. In kanise fulri telengi setiyo. Na adwa mana ngeso gima. We ngeswa. No mari muneno ni. Wago mabor sana. Makano duonga shoka to na mor saidi. Koro miyo wasupport uru gik ma watimo wawegi kaka jokanyanam. Omari timo gima ber kawuono luonga kinyo luongo ngama chielo. Wasupport uru. Relationship wakodi osedagi ni kik wawuoye okanyal ginene. Nyakaramogi kaka ineno no endo in misedonjo kanyo no endo amedo paro ni ka in kanyo no endo aneno Pauline Nyaimbo. Pauline ngama kia Pauline manok jaluo. Pauline munu wer momako piny kabisa. Jadolo kumba wuyo kondi jagwe jadolo jire kwacha kode yarinde kinde moro nena le mosori agwenye kinde moko ne umera agwenye konyangore yude yono umera ilungu ni Pauline Nyaimbo. Pauline ahero sana nikech Pauline akikisha niko neno ngato live nyako raw nyako comment nyako. Thank you so much Pauline. Ahero wende ne kabisa. Kore kaneno aungo wura wendo mane jago momaka Nairobi kama penja no mari chama ngo kakone ko ni ongeri riot aunga fe bi executive to me akanyuri rigo bi aungo wura wendo. Thank you so much and may God bless you. So today biroge aungo wura wendo ni basane aungo wura wendo emowero otimo mabera emowero anyao gonja so we do moro kabisa. He's doing a good job. Kasto moro nitie manega kabisa maku moro mayude tako na ungonje na matin nyadundo nyadundo kaneno kita aparo ni naneno post moro do mato ne igine na ene msani mokuongo maro wangla ma Reivani o post exactly wiko jakabunde mosiep no share ilungo na ungo wura wendo. Thank you so much. Koro Jay Wuod, this is one of the TikTok sensation koso sensesa one of the TikTok sensation man kani endi ilungo ni Jay Wuod setimo clips mang'eny ahinya. Ang'enu nyalo ng'eyo nitie moro ma trend kabisa mane mamori ga yani ng'eni inyalo timo gimoro to nitie kendo makichaki winjo tiwinjo kanyongi kabisa. Nitiere matimo recently mag jiwe mohero anto nitie ginyonga giten kijime karo mag jiwe ohero nja nyiso ji ni mambo ya ku ng'ato dhi Mombasa ndalo ariyo walok na ginga wuogo nyago onagi ng'ato dhi Mombasa ndalo ariyo pok obulo kata ng'oro ni koduogo ni to siloko nyinge ni en koriluonga ni Amudu makiasan dwe gini manyiluongo ni mwezi oseloko ni mbala mwezi koro mane gima na kwere mtandao kacha kabisa kendo ji ohero and I thank your work for following and for liking and sharing. Okay. Moro be machielo na wacho de kupumwa ya mapastors. Ni mambo ya mapastors. Ento kona ga live endo koro kigipim na ga koro wawachi ni ma kamera. Koro idwago joke no koro wawachi ni ma kamera. Koro ni dwago TikTok clip. Koro go na ga ne kaka ni go. Sama go kitaba sura. Banja wiye banje. Okay, na wacho ni sina na mambo ya Mungu. Lakini mapastors kuna hii ujinga hapa ya kupumua. Unapumuaje kama mtu ya corona saa zile unahubiri? Ati unasikia mpenzi wa Bwana? Biblia inasema corona gergi no. Ivinjo emano chwanya pokni okni na chayo pastors okanya chayo nikech maka jomogwel gi Nyasaye maka jomowir lakini yweyo no. Kidhi kata kanisa tibedo mbele but speaker. Koka ng'ato dwago mapenzi ya Bwana koro mpenzi wa Bwana oromi nyalo dar kata kanisa no lakini okajiso jini ka pastor ni yweyo kamano fumlea to le malema nikech polo Nyasaye ong'eyo gik mikale kata kanisa ukanyo. Jay Wuod la kadango ka poro kwadhi mabora ahinya man about TikTok ni iyudo ka samoro go joke moro ma is related to church of which in korka kori okemake ma so serious wacha ni en joke ena joke like nitie moro miwacho ni dakinyisa kama gede wilwanda monda gede nitie jomoko ma are they are yani gin very serious maka giwinja watch matach Kenya sai KSD how do you go about that?
Thank you for asking that question. Gino kata an chanda nikech an sama kaka content creator sama loso gimoro en gimoro mo kakao ni kore ni gima serious kata ageto ngato na target ngato ni kore adwana yaji kata gino ne kata ne joramogi jomong'eyo weche gi kaka joramogi TV nokete dakinyisa kama gede wilwanda to monda gedi tapenyo ni midwa gedo no ise ng'iewo kata matafari idwano siem ni kumi gede ise nyombo koro joma pok no nyombo dhano no comment na kacha to ng'eny ji to no comment maber mana ji achiel ariyo adek moko mang'eyo gi samoro okada wacho ni tin lakini samoro no hapgi oko ginene emido ka gi criticize gikia ni gigi walosa just for the fun of it nikech wadwa ni mondo wa entertain in fact wambe wan gi personal relation with God but koro tama ni samoro kata yudo ni kaka nitie jok moro monago ni ya wan tinde ka fwenyo ni kar pesa luro ko kadieri nikeche an pok ayudo jaro matiye bank mabe ka pok ochako kwano pesa kuongo go e bule do bank kanyo matin joro koko buko kuongi omera jino donjo na ganyo koro gino bwana ka komedi orumo ni werego omera gino tanyo gino gimanyalo wacho ne jowa ineno kata mana wach Nyasaye Nyasaye ne marwa wate gimoni ng'ato bukore to baore tete ni okarore ni Nyasaye mare Nyasaye ok mari kendi kata wan nyithi Nyasaye kamineno wani koro ka Nyasaye marwa wate kopo na timo gimo we Nyasaye mong'ad na bura wach mone koro niya ok ni walo gi wach Nyasaye nyaka waluor to sama kraka joke ma samoro relate kata gi kanisa ni to wek kawe too personal kawa as a joke to ngimo timre nade mbele wek baori wach Nyasaye ni karo riete ni Nyasaye kagima Nyasaye mari kendi understand wauru kaka content creators wambe gigi mwatimo ge mwayudo go following achiel ariyo mbui kacha to bende gini kelo ne jomoko ma gima ndiko kata jomoko exactly yes mana kaka winjono endo pod wan ka gi oje Wuod Dala en jago no endo mongirore ahinya e mbui ne mar TikTok kacha cha endo shida maneno ka un go jo TikTok makani ma betimi iyudo ka ng'ato ne kata gi 1 million followers e TikTok kibiro YouTube kata gi other social media platforms te yudo ka gin gi matin imbe gino timi kamano kaka sani kona ni in gi over 30 something k followers dwa wachi ni ati YouTube ni be nigi around 40,000 gigo anyalo wacho ni ena sama ingeni ng'enywa sama wachako content creation nitiere a lot of things ma ok wang'eyo koro yudo ni sama initemo push handle ni mar TikTok so you forget about YouTube, you forget about Facebook, Twitter, all other handles to kopo ni nyalo chaka kodgi miyudo ni kachwado content e TikTok ta share e platforms mamoko gi to bende grow to koro anto mano gimo affect personally ni ketiyudo ka YouTube na pon ne piny sani ko kan gi jomoko matisma anyiso ji no subscribe do nikech bende in the subscribers a day as we talk gin ji hardly 200 gin ji ko kanyicha yawe okay no just to pause please if you are there, you are watching, just go to his YouTube channel, subscribe. The same people that are following him on TikTok can do the same on YouTube. Because if you are having over 30 something K on TikTok, that is a good number if they can be transformed or they can be transferred back to YouTube. And so if you are there, you are watching, please, I know you people to be the loyal friends. I call them loyal friends, not fans, loyal friends. Because for somebody to do what you are saying, to do what you are saying, it means that person is very loyal to you. And for that matter, therefore, I have also to appreciate them. And on the same note, let's go and support Wuod Dala. Wuod Dala is a very good actor. Not only actor, but also comedian, and has done several songs too. People know me to be the parody cartel, but on the same note, let me tell you, I cannot do that thing alone, So at a given point, you get that we do them with Wuod Dala. If you check some of the songs that we've done, the comic one, the serious one, and any other song, you'll get that in most of them, is featuring.
But even if he's not featuring there, you'll hear something like OJ Studios, meaning that he's the one that has been supporting me along. And for that matter, therefore, please, I request you, if you are here, you are watching, that your one subscription is very important, you know. So go there on his YouTube channel. Subscribe. Nikech gini koro endi official. Ka koro kudware jokes. Man is very important. But anyway, more gi kaka ikete no. Gin setback masebedo go. Yudo ka ng'eny ji nyisa ne oje videos gi wahero to nyicha kare timo gi black and white. Nitiere ga filter moro matiyo ga black and white. Koro ji ong'iyo gi black and white cha. Ma koro yudo ni kata jomoko ok ong'e ni this is the oje maloso crack ma jokes to wanyiero. Koro nyaka na lock mano. Ka yudo ka kendo koro dhano dok e YouTube kocha. To ngan black and white ni napani tiyo godo mondo cover suchi marach ni or what was the essence of using the black and white? Mano ne mananjacha. Mok ne nera racha kore temo. Filters go. Bende jo TikTok oketo kanyo na nyalo tiyo go. Jo marach wuoyo ga kamano. Kika chwanyi. Na ngere jotelo. Na kiani odhi chopo kuma koro. Iko na nyaka ne jo TikTok oketo gik mondo tiyo. Meanwhile, ere kaka ne chako this TikTok thing? Nikech ang'e maber ni ndalo minisomo mono in e class auchiel. To patch TikTok to nionge ho. Kech TikTok kende ni pokolosi. Yes, koro usani to kodeyore. Usani ok ng'ini TikTok. Ok ni usani. Usani. Please, ing'ata man kanyo gini chanda ga gi ji. Ni ng'ato wacho ni an usani na chako. Onge gimoni usani. Wan gi sana. Koro wacho ni sana. Iyudo kata ka ng'ato wacho ni nyinga mar usani. Onge gimoni usani. Sana. Koro nyenga mar sana kata sana Kiswahili on that note Kiswahili aningeni korwa eno mabei. Kiswahili ne awinjo kaka jomachon ne wache ni Kiswahili no ake richo to ko gika junction but kor gi kado Fredi area no to Kiswahili ogwago kona kochomo Kisii ma Kiswahili no ko gik ko ongado batho Ugis kama tem Ugis iwacho nade ongado Kericho ko chomo soti kodhi. Koro mane sida mawango ok ni Kiswahili otimo lakini gima temo nyiso joge ni nyinga ma ginene ingeni chacha kata sana miwinjo koro Omari wuoyo ni sana okodewore ok regardless of TikTok kata TikTok nitie koda onge ibedo ni kata mane school na chiki kamano. No ndalo cha no kang'e ni cheekiness no kare mano art so sechako manifest imia chako golo kisungu mandongo art so sechako manifest themselves. Pero kisunga jel no kende dwaro koro iyudo ni seche ma ng'at ma talented kata ng'at ma nigi gimoro ibiro neno ka gino kata mane age ma iyudo ng'ato pondi neno ka nyathine odwa no create gik moko odwa no gor odwa no wer kata wen ng'ato loko magala to kiwuoyo to bende ji nyiero koro gigi ok kata ni TikTok no timene nade but gin gik manyalo wacho ni no chakore chon koro gima an ng'eny ne iyudo ka kaka seche moko waloso parody seche moko bende iyudo ka dio piano matin but parody to ani marwa kie koro we wacho parody wach kaka idonjo makore donje TikTok mera parody maningeni koro read ni parody en wer moloke wer moloke koro iyudo ni ya wer sama wer en mani koro wende wagi miluongo ni parody lakini ka wer ta wer koro ana wer ma wer ga wer mago no chakore chon ikoni wer ti wer en mana ne iyudo ni ya koro batese gigi iyudo ka Nyasaye bende kare omi gi ka ng'eny to nitiere strength out of gigo to nitiere moro ma kitima mathis ni to ji morgo koro katima to jokes gi an seche ma sama ae kata tich ta wacho ni yawa uko na mwanya na unacheka hapo na wewe ni mwanaume, are you serious with life? To gino moro ji to gima kete mana effort matis ni to kare gini moro ko aduoga fwenye ni kare mich ma in go ido ni anytime matin to jiero tim matin to jiero mabe tindo miya nyaka moko ka kendo kuri ndo ka koro kata wer gini go apunguza matin kata piano gini go seche moko kadi ang'ia to ok na weyo lakini ma atimo matis koro mana kamano koro iyudo ni mane mamia moral kasto ma fans koro chuny moral nikech iyudo kitimo to gi comment to gi share to gi mor to dhano nyiero to nyisi ni keep going to comments otimo macha we shall support you we are there for you magi timo kamano to gimiya mijingo aneno ni karamoro ji nitiere gimoro ni dueting e TikTok ng'ato tiyo gi sauti ni
to kopo kagima mare. To aktido ka ng'ato dhi okopo gino moloya kata to gin ji mang'eny to people are smiling. Koro iyudo ni gima timo mathis cha moro ji mang'eny. That is the thing ma push ni kare gima timo ni donjo ne ji yo maber kendo moro ji. Alright. Koro in onge ng'at minyalo wacho ni no inspire i mondo idonje TikTok. Minyalo wacho ni ibedo inspired mondo mi ibede TikTok. Gima nya wacho na bedo inspired na time en mana gige comedy lakini donje TikTok to ka bedo inspired. TikTok a download TikTok ka bedo inspired. Lakini inspiration mar timo gik ma fani gito ng'ato kata ka Omari Nash inspire wan gi ilongo ni veterans mag comedy joma chalo pengle joma chalo loch ji panoran gini waneno tich mag timo to wamorgo. Koro mago ji yudo kata ka ndola mane watindo wadhi kata mane movie kwase neno movie mar Rambo wacho ni aket no apengle to ineno joma chalo Jalas mwenyewe gitimo tugo moro gi go mwanda gwonya seme joluo no ero dhiang kata nyara koro gikabila go waneno ni gin mage jok makoro inspire wa koro wambe watime at our level nikech gimbe gisetime koro giwuok ido ka jomoko pod nitie to mago koro ya mane kumanya wacho na derive ginene inspiration na oje Wuod in kaka one of the TikTokers makoro wan go madongo ma maybe jomang'eny are looking up to TikTok kano chakore ni yudo ka ne en gi nying marach nikech ne ji wacho ni TikTok irundo mane sianda TikTok mar nyiri then apo katikati ochako dhi obedo transformed iwinjo nikech koro ji ne kete tho mraivani gini koro miele iwinjo lisa toto gene kaso duo bedo advanced ji dhi live jikane dhi live kama to ne ji gomba ka ji ne ng'ere kaka an ayudo nyaka dhake TikTok an minanane mane e yor wuoyo kama machimura yudo go dhako iwinjo aya e yor wuoyo gweth maduong' kendo nyaka wagone Nyasaye to kamano inyalo yudo dhako dongino kama wacho ni who finds a wife find a good thing maber nyowuo koro kiyudo TikTok to kwa nying Nyasaye omiduo kasto TikTok koro nodhi obedo at least kuma ka ine gi stress tinyalo manyo ji achiel ariyo adek mani live ugomba ka bwana miya ka in very satisfied more koro samo wuoyo ni ikona ni TikTok according to my opinion ok mari kata mar ng'ama neno ni yes according to my opinion iwacho ni TikTok chal ka gimodok kumono yaecha nikech iyudo ka ng'ato loso live ng'ano yanyo ng'ato iwinjo ng'ato ni live e TikTok to eno yenyo iwinjo like Omari ofo kani ngeno yenyo gi nguvu ma kendo kono ji ni tap Omari ofo kabisa kendo ano Omari kumoro mama endira yanya ni chiedruo but iwinjo ko kono ji ni tap the screen share get an ngani nisetel ngano joga makatukele mna share like ineno nyako moro ni kane lensa nyako moro ni kane kene ngawa nyako moro wuoyi moro be ni kano thure ji adego kiyoro kuma gentiere awacho ni kuma ntiere okaero gi mago jomofu tap share this like kuri pinjuri niya ta share mondo mede yanyo ngani so what is the essence of sharing kende yoro ka live ailano opong'ra aya main topic moro be ne kane topic mar bedroom ebi opong seriously you loro diboro keng'iyo live ailano iyude ka en gi 53 viewers 50 60 ging'eny ine ng'ama odonjo ni etidwa puonjo to mawuondi ji adek the natural nature mar dhano en ni wan joricho koro kuma gik moko molil seche moko jomoko dwa noher saidi lakini gima anyalo wacho my opinion about TikTok ineno gimora platforms no legalenge ne wakwer dute dika gino ka serious ka gikete ni congrats Omari to get wife and TikTok katana se congratulate yawa mano doti adika ni ngeni baby na koro ko winjo ni TikTok ma ok ni omor mondi ne congrats mon mando kare wa kanga doko yudo liel samona no madwa kautol oken kamano ma nyiego maki mabit comment kama doti oken kamano so you are talking koro gima nyalo wacho opinion da kuhusu TikTok and other platforms as a whole gini TikTok tapenji nikech TikTok koro ameja unyakwa bedo gi over 30 something k bwana kata ine masani luong okin awach kata enda masani luongo ji 30,000
Okay, very sure no be chok, okay? Is it true? Gin jok ma iyudo mos out of adwa. In fact, what mana lo fauci wache ni indisho moro. Idwa ji lo fauci ji lo predict. Inyalo yudo tek. Otek koro manyiso ni in joge ke yudo nyiso ni you have a bigger platform there. That is why I'm asking you concerning the TikTok. You get it? Right. Koro adwa ni monda kunga dwok penjo mi wacho ni to TikTok dok kuma no ae. Platforms gi onge marach kata di marach kata ji maricho. You winjo the point. Kopo ni ngato dwa keto nikech platform ni kacha, the content mi upload kacha, the content mi keto kacha karach, to ang koro ji generalize ni TikTok rach, TikTok ok rach. To bende TikTok ok en ma nyithindo nikech jineno kata mana live ma ji dhiye ni oketi restriction ne below 18 years. Ok donjie en 18 and above. To kata wan Kenya ka wang'eni chik mar Kenya wacho ni ja higni 18 mano koro ng'ama mang'ongo. Koro TikTok en ma ok mar nyithindo. To ok en mar joma mine ma wacho ni mine. Joma mine nyaka miluor. TikTok ok en mar mine kende. Mano mana joma nigi achaya moro kuom joma mine gidwa racho TikTok kada gidwa thine. TikTok en mar ji te. So long as ni nigi content miketo kacha. Kendo gidwaro original content. Iyudo ni kiketo gimari mi-create kendi to gi-push. Gisambaza ne ji mang'eny. Koro TikTok en platform mobiro ging'e ni jowa rach giero ka gimoro biro manyien to ji poko understand gini maber kaso gi come up gi conclusions moko maonge. TikTok, like any other platform like YouTube, like Twitter, like Instagram, gichalre. Pogruok en mani koro TikTok deal gi short clips. To ineno ka the same thing emane YouTube bendo ka introduce YouTube shorts. Tineno ka Facebook bochako introduce gimoro ni reels. En nyaka Instagram. Koro giringa machal en mane kija TikTok. Ing'eni ka jaramba en ong'iyo mana gi ramba. To ja coast bono ong'iyo mana gi nambu. Koro in ka TikTok en nambu to baba. Iwinjo. Kok iwinjri go ni in ja Facebook. To di ramba u ma en samoro en Facebook. Amano ti anyoyo. Ok ayanjo jaramba kata na jaramba. Pok ayanjo ng'ato. Ase onja diri. Koro gigi wakaw gi uru mondo gibed gik manyalo konyowa. Kenya ka wang'e maber ni tich onge. Ariambo. Tich onge ninke ji betiyo. Tich nitiere Omari iwinja. Yuara Kenya nano kada wuondruok manono. Tich tin. That is the thing. Tich nitie. To joblessness ni malo. Tieni yudhe mang'eny onge tich. Koro kiyudo platform minyalo tiyogo mondo iketo mana gige gima fani. Ok ochuno ni nyaka ibed ni ng'e wer, ni ng'e miel, ni ng'e comedy. Ok ochuno. Nitiere gik ma ji timo. Iyudo ka ng'ato en ka wach Nyasaye oyalo injili e TikTok. To yudo following nikech nitie joma ohero injili no. Injili nitie creativity koso injili tisomo muma. Injili somo muma. Creativity kaka ineno nitie ng'at moro mahero ni pastorienje. Creativity chamacha yore gi injili. Macha yore manido ka mano mich mabende Nyasaye omiye e injili neno. But kata no ken creative kamacha to pod onya yalo. Nitiere ng'at ma en samoro wati gi gima people can relate go. Ngware. Dala kucho nitie ngware kata Nairobi kan nitie ngware. Koro in iketo ni TikTok ni irekod gik matimore e stage u. Sangware. Koro mage gik miketo consistently to ji ng'e ni channel ng'ane ka dhi yude gige ngware. Kata in jalupo jomoko diadi ma pok oneno kaka imako rech oku atwara ok ong'eyo kaka imako rech e nam kata kaka ginene. Koro in ikawo videos gi imeja kaka ji timo lupo mano content ma kanyinde kanreka ne fishing method fishing. Koro iyudo ni kama adwa ni mondo anyis ji the money aspect mar gini. Ibiro timo gigi tiyudo following. Kiseyudo following to nitiere kaka TikTok ng'i in ng'at moro ni ji oheri, ging'iyo gi ji oheri. Kaso nitiere kama koro pesa donje adverts. Ng'ato nyalo gocho ni koseneno kaka an gi ji 30,000. To nyisa ni to in gi ji 30,000 te ma kiketo gimoro to ginyalo neno. Land na girane to ochule. Mano one method. Nitiere live ma wadhiye ne. Johera ni go samidhi live no ng'ato nyalo wacho ni ang'ane atimora ga waor ni tip. Tip ni unya oro ni mpesa ni kata ntiere gik moko ne tokens TikTok kanyo. Iloko to bedo pesa tichamo. Nitiere makoro kembe. Nitiere koro kaka YouTube mano koro awuok e TikTok. Gige gi mage lando ka. Gichajo joka mondo mi gilend kanyo
to imbe pesa mochul gicha gipogoni mathis. Koro kama awache ni tich tin. Kagi inyalo timo gimoro to kelo ni pesa. Ok pesa e gima ji dwaro. Kopo ni nyalo loso content. By the way, kuma winjo ke e wacho ma ji oningo ng'e, ji paro ni content en wer kata comedy. Okay, wer is just one of them. Comedy is just one. Nitiere nicha neno gimoro e YouTube. Ma yudo ni waindi moko gin gidhi gikawo ni gitedo. Gin jodongo moti gin gitedo. Ma content gin tedo. Ma kawuono gidwa teda follow. Kata omena, ichwako omena ma omena wang'e lewre timenyo gi kamera kama. To ji neno ni karo omena inyalo chwak ma wang'e lewre. Tiyudo ka gino samoro moro ji to gain followers to kasto YouTube chako timore nade? Too low. Koro gimoro amora mitimo kocho ni nyaka ibed gi mich mar ni ini wer mamit, wer no bende iso. Rayvanny gini, ji adi manyalo wer ka Rayvanny? Mana an kenda. Ok ji te. Ng'a nyalo go parody ka Omari? Mana yin. Ok ji te. Koro yudo ni manya gimoro, Nyasaye nitiere ng'ato gimo miyo. Ibiro yudo gima Ruoth omiyi. To kata kionge go, inyalo kawo gimitimo ga nikech ng'ato ka ng'ato, ng'ama ngima kithne. Nitiere gimikithne kitimo. Koro kata in samoro in ga mane tich, to tiju kamutiye kambi gan samoro en kambi maloso kata mano tese kata manang'o. To ji gombo neno tasta iloso ga nang'o. Tini kawo kamera ni moro timenyo go mana kanyo to ji neno. Jo moero gino biro follow. Alright. Ji following. Nyakwara mogi kaka winjono endo por wan kaendi iluongo ne Black Monday. Ma Indian Monday mwabedo kagi OJ iluongo ni OJ Wodala. OJ Wodala is one of the comedian, one of the actors, one of the I can call him entertainer because entertainer is one who does everything or anything that can make you laugh, you know, or can make you happy. And when we talk of entertaining, it does not mean that you have to laugh. At a given point, you can just smile, you can just feel good. When we talk of laughing, then that one we now measure on comedy. And now we have OJ Wodala. We are still in a conversation here. We are just chilling. And so if you're there, maybe you have some of the few questions that you want to shoot to this guy here, you can do so because he's going to respond to them one-on-one. And that's why we are there. And keep on sharing this because we want to promote, you know. If only one person can watch this, or let's say that nobody is watching, we are now only with OJ Wodala, then there is no essence of switching on our cameras, you know. We can just sit somewhere and then we story. But the essence why you're here is to, at least we share ideas. Something that OJ Wodala is having and you don't have, you can pick from that, you know. And also maybe some of good thing that you have and you don't have, we also acquire from you. Because someone once said that schooling can stop, but learning is continuous, you know, until you die, we'll still be doing that. And so if you're there, kindly share this, share, and you can give us your comment there. Still, the person that is bringing you this, Omari, the parody cartel. Now, OJ Wodala, I have only one big challenge with my fans. Most of them are telling me that, Omari, yawa, si ukuje kwa kizungu ama Kiswahili. Omari yawa gigi made, but don't moko kete Kiswahili. I remember one of the online TV stations that we have once called me and said, Omari, I just love your parodies. And in fact, in Luoland, I want to call you a king. But now, I have a bigger platform and they don't understand what you are saying. Yeah, exactly. Can you kindly do me one parody in either Kiswahili or English? In fans giyo denade. Hapa ni kauno kiyuda kauyo to angenye kizungu. Mano is telling you what people have been contacting me to do, and very soon. Jok nyangene ne goja pungi kidi ni kwalo mana kalembeje school kakidhum sani. But it's alright. One live. Goro. Nelich bakata koru neno kaso regi kizungu ka. Gik mi wacho kamagogo mano moro mabedo edited. Chama live. Don't you see people jinika just. Alright. Penjo mawacho ni content language. Koro language barrier to is a reality. Samidwa timo gimoro gi dholuo, an nachako content mar TikTok gi dholuo.
ma intie ndalo moko mana wacho kata mana ni nyisa kama gede ma wawacho cha. Edwin Oduor, karibu sana. Nagoye gi dholuo. But you don't in fact paro na ngato ni Brandi Totora Mbanya. Brandi Totora Mbanya is one of the fans mane gik matimo more oneno ka timo content ena nyiero ma comments nyiero to. Brandi Toto is not just a fan but also a promoter. She's a very big promoter. She was a fan magigi gamore. Casto I later learned ni she's also a promoter. In fact, one promoter 001. One thing mane Brandi Toto nyisa mama I had to change. Eno nyisa ni monda chak go gigi gi kata Kiswahili kata Kizungu. To Kizungu to Kizungu. Koro Kizungu to wiji go monde. Koro na neno ni Kiswahili kata no ngado kerito kaka na wachacha. I decided to start doing Swahili. So thanks to Brandi Totora Mbanya, koro yudo ka audience na no dio bedo joma winja koro ngeny. An gi Kenya mangima manyalo winjo gik mawacho. Nikech joluo winjo Kiswahili plus kabila mamoko ma Kenya kanto gi oko. Koro yudo ni sama chwado content kaka mana go mbala mwezi kata wacho ni kupumua to gi winjo gino ji mangeny. Gino semia viewership mamalo account na ose grow atigi Kisungu moro rapidly. Account now say grow rapidly within a short span of time chieka. Ma Kisungu ma serious. Koro Kisungu to wacho madongo bate paro gin gik maonge choka. Ikwonge olo Kizungu. Kolwo Evans wacho ni Kizungu biro Kizungu ibiro wacho ma Thank you so much. Kolwoch is a sharer. Don't get no to share tin no gikaji. Yes. Thank you so much. Kolwoch Evans, thank you. If all of you that team no favor. Koro da kenyala ne. Ni chako with Kisungu. If all of you would do as Kolwoch is doing, Evans Kolwoch, then we would have been very Koro that issue mar language barrier en gima nitie ma kopo ni nitiere content creators nitiere kata osiepa moro luongo ni CJ. CJ is a young content creator mancho chako nyocha ka to do poka wuko direct wawuo through the and the rest yudo ka ochako timo content gi language ma mopogore gi dholuo ok wanyawe nikech wan joluo wamonge lakini sama koro isekao gini koro idwa monetize idwa ni mondo koro bed gima serious mitimo manyakelo ni ndongo to nyaka consider factors mag chalo kaka language. Yes. Dr. Dika is here is saying that Omari, I was late. I found you going on. So you have you tested the engine of the Mr. Black Monday so I can know that talented of Mr. Black. But sorry for disturbing you. Even you. In fact, don't you makuru kelon again Malay. You don't get Black Friday, nikaj one black man. I can't hear that. Manuki masempo. Okwanya ndiko gini ni Bright Monday. Kazu kibiro go yuro ngamoan go bright. Doti an mina nani akwar sawa magima sida en kamera mar Omari ni. Alando ga sipwap kenda jaber ndi achora butne do neno the more mamedo video boot camera ta kwarness na medre camera ni mani gitabu but otherwise we thank you so much. Dr. D Kane, this is one of the people monoye support her seriously. I was planning to have an online contribution because I was planning to buy a camera and some other media equipment, you know. But it never went through because at a given point we were not rhyming with my host. You know, I was supposed to be hosted by Kalausi, and then something happened. Not something. They were on live TikTok, and I happened to record a certain part whereby they were quarreling with someone, you know. But I thought that I was doing it in favor of Kalausi, but Kalausi thought in opposite way that I was maybe fighting him in one way or the other. So he did not host me, and I did not conduct that. But Dr. Dika really supported me, and I remember her sending me 1,000 for
like a deposit. Omari, to show that we are serious. Kasiman, have this 1,000. Thank you so much, Dr. Dika. And she has been with me for. Dr. Dika and Benjamin Nakane and Yathiki Tamba get you 1,000. Koro Kinalo Timono. It can be very good. You can even send to Omari. I can get through Omari. Doti project wachakuru wabo teme personal wabu work and some other few friends who became public. Now, Oche Wudala, you've talked of a language barrier. Now I want you also to give us your relation, like you TikTokers or the artists. Be unegiri urok moro. Ma kupo kadani oje idwa timo gimoro kata oje idwa gine to at least in very sure so and so can come up. Regarding riwruok ingeni mani blend dholugi gikisungu kwa uhusiana regarding uhusiana chabe Kiswahili gima otenore gi riwruok no en ingeni onge gima nyien ma dhano nyalo timo mapok notim. Riwruoge ne je chako timo chon kata ka TikTok. Aparo kata Kenyatta ge Tombo yana ni riwruok mo. Magi dhi kia kune ma ingeni. Anyway, koro gima ng'eyo en ni riwruoge samoro osebedo to maybe an mapok ajoin kata pok ang'eyo ni riwruoge machal kamano exist. Nikech ambe TikTok nyaka na donje pok obudha ahinya en mani the following maseyudo donga winjo ka wacho ni na again following rapidly and then nikech asebedo consistent to content machwado through the grace of the Lord Jesus Christ gigo osebedo ka moro ji. Koro riwruok ang'eni nitie. I will want to know kopo ni nitiere riwruok mondo ajoin nikech riwruok ber. Gik moko ok iditim kendi. Ineno ka in gi director kacha nitiere ng'ama cheko wach ginene gigi ok watima en gik moga kaka koro antos nyakore lewi momako light to donge neno kecho ma iluongo nenga macha director nyinge kon jogi mondo lensa nyasoba. To you need people like us. To ture donge momako sound. To ture engineer manyiso ni gimineno wakelo matin ni ji ochokore ne makopo ni ang'otie kumondo atang ni jok mono ni background man jua ne gimora mora iko sawa. Ane ne kaka wang'eny katur. Koro you can imagine kamarwa ni ema dwaro ji mang'eny kamano. Koro kodwaro time on a larger scale. Nobdhi dwaro ji mang'eny nyowuoyo. Koro riwruok en gima ber. An mbui ka pok abedo gi ywaruok gi ng'ato to bende ok agombe mani ywaruok go be part mar ginene. Ka ng'ato kelo ni onyieth to be wayware aywaya. To ok nyis na welcome ywaruok ok adwa. But ka ng'ato omo kelo to ginene nikech this is what I do for a living. If you want to mess with, if you want to joke around, kikitona kamera babu. Koro wariure uru wabedu johera inyudo kaka koro ang'eni ng'ato kaka in kaka an bende nikech sam parodies wasebedo kwatimo seche moko watimo kata parody to wuon pomo wuon be koko ng'eyo mang'eny mano ti wuon odongo swag wachne wacho we inoto dongo swag no odongo temo nyocho kolo mar wacho but no seduoko though ni wagole YouTube by the way odongo is just one artist artists ng'eny kasa tiyo gi that is an example being ni watimo parody ibro yudo ni nitie jomoko bende mayware kata mane comedy ka nitie ido ka koro ni ng'anene PM ng'ato ok dwa ngara no nyisindo mera tim kama mondo ibed kama ineno koro ido ka wan wathirno comedians man ka ginene ng'ato chako kawuono to sayudo following maduong' nikech ging'e shortcut ng'e kaka timo gigi. Edwin Nyero maratae nyera wuora ng'e machuok kasto ginene December ni jariethre gi ji bando chiek dala ng'eyo abiro koro iyudo ni ka riwruok ok obedo ni nitie to gik moko timore mos ithirno to ka ji oriwore to ngufu riwore to gik moko dhi chap idea ng'ani kelo koro in general joluo waere uru ibed a content creator kata ok in content creator mane dala era en gima ber. Right now and what I want to tell you mana kumoja iweno endo somebody once said if you want to be successful ensure that your successor becomes successful. If your successor has not become successful, then you are not successful.
ensure ni ng'ata maluong'e an kuma ntiere ne anyalo goyo kamano. Anyalo wacho ni koro tachiko kuma nyabere successful. Nikech wan ka gi Mose Konyango. Mose Konyango is now one of the big MCs that we have in Nairobi. In fact, not just in Kenya, in Nairobi, CBD. Mose Konyango is now running the live interviews. By the way, if you are there and you have not supported... Mose Konyango is your children's? Yeah. Manu koro chalo successor na. Koro kopono bedo successful. Anyalo wacho ni achiko kumambe, achiko kora timorana. Nikech koro Mose Konyango is not my competitor. Japeto is not my competitor. By the way, regarding that, Ozum Kapeta. Iti mo teach mabe. Ngeji doka in isebedo Omari Nash, the big brand. Kisebedo at that level, bede ni nyalo siemo kaka koro ni ngane. Exactly. But you doka one most people do mania. Kopono neno ka ngato chako gimotemo ay mano koro jasigu. Mano koro jasigu ay. Ngane chako the live nade, o ngane romo. But it koro Omari Nash jo kaluo wadwa ni mondo gingeni content creation ena teach as any other job. In fact, Kenya ka anyalo wacho ni pod wan piny kata chike pod oko favor wa. Ido ka kata mana Facebook mineno seche moko, TikTok Kenya ka ok chul ji directly to pinje ma oko ichulo. To wati inyalo tiyo gi TikTok mondo yud following kaso inyiso jogi kendo yudo inyalo tiyo gi indirect ways magido pesa kaka gifts ginigo. To wadwaro direct cha e YouTube, e Facebook and the rest. Koro waere uru to wapuonjre uru kiki ingeni sani nitie jomoko maneno ko watimo TikTok watimo jokes to ngato wane magi jok ma not serious with life. Jogi bongeni ji nyaka som nikise somo e kiyud tich maduong'. Nyasayun karibu sana. Kiseyudo tich maduong' eka koro mano in ng'ama make sense in life. Content creation sani iyudo ka chulo ji maber maloyo kata manofis. Anyalo miyo gi 3 examples. One gi wuod dala moro iluongo ni Crazy Kena sani ineno ko chulo ndego dhi oriere Qatar oduogo en ng'ama milore amila Qatar de kata gimotere kuno masirias onge odhi mana walo. Koro walo mwawalo go ni nyalo chulo ne ng'ato ndege matelo to ng'ato seche moko kasore gi somo to yudo ka bing ni sani somo gik mang'eny corruption ang'o gini in gi papers tikaw ikete bwo sanduku konyi nikech mano to anime wuoyo na ke chambe an gi papers ka man gi papers ng'eny kaka jini isani neno Kenyans ngeni wan educated for your information. Average libro ni every youth musetieko form 4 mago joma nigi papers to gi kana nikech tich onge moro malong'o to kata kiro tich gin tije moko michule ji peanuts mok nya konyi itiyo Nairobi to kinyal gero dala. But content creation nyalo mi pesa mang'eny dichiel within a short time of time span. Ya kisungu yae. Koro kik wajaruru ni content creation mago yoma wan gi jok machalo kaka Soro comedian mago jok manodonje to content kendo giseng'ere. We hope ni mbele ni sawa ka we nitie yawuot luo ng'eny matimo gini Eric Omondi gini mago content creator men Jackie is now a star kendo bende kata Joramogi TV no kawe donge ikawe nikech osene gima ber kuome to dino we timo content onge ng'ama dino ng'e. Koro talent kiki kawi ket ni bende kaw certificate ikete sanduku talent bichaki kawi bede. Koro ini konyi nango gima Nyasaye omiyi nikech kata Nyasaye bende ong'eyo kaka sani corruption oketho piny ma in gi papers to ok nya kuny. Tich idwaro ni kuongi jiringo nyaka papi ikawo ji polise to nyaka igole asoya ng'wech ing'ere ng'onde kendo ibor makata king'iyo height tidwaro leke gi nitie te nguvu be in go gel gimoro idne pesa di 50,000 ka onge inje to kwende iwone gi walo en mana inje kaka giwacho no to tijno ba. Nyasaye unaneno kosedonjo kacha wacho ni weuru diko laka gi kizungu. Then aneno Nyasaye moro ni kae iluongo ni Mele Mara embe aneno kacha cha endo ko donjo nyathi mopugno maber kabisa ahinya. Aneno ka embe en kacha cha endo ing'eni Josiaya gi mweng'ego ni kata piny loko gin ok gilokre gin dogi mono giwacho chon che mapod giwacho gin matres pod giluongo mani godhro be ok ochuno ge ni dot ni pod kata mondo gichenj kata ni do ni thigo
Koro content creators seche moko kwan joma serious, being ni the nature of our work is not serious. But generally one serious with life. So we are not serious gi gik mwatimo gik moko ma jokes to. Koro ng'ato nyalo tiyo gi mano to jaji wacho ni content creation yo yoma. To pesa onge ga pesa ma ok serious. Pesa en pesa. Iyude yo ma serious, iyude yo mok serious, pesa wuon to serious. Kendo kidhi chulo kode gimoro, ong'iew ok awuondi. Awinyi. Koro gima dwaro en earning a living. Exactly. Ok ikwalo gir ng'ato. In timo content ni to kelo ni yuto. Giri ma Nyasaye mi kaka osiepna moro nitie miluongo no Ture Jawaya. Ogono aga ginene. By the way, piano cha maber. Ture Jawaya magona gawaya. Jomoko kona nieti kaka sani aneno ka ji dwaro parodi mar Elisha. Mogona ne owiro wanja lilo. Owiro wanja toto. Owiro wanja ne. Kolabo magi gore donge. Koro you can imagine talent mar Oture. Oture chiko mena yite gumele isho goyo. Togoyo. Mano kata producers madongo. DJ Milton wacho ne ujinga inalipa. Omiyo I can slay. Lepo ayie gi comment. Nyasaye wacho ni ng'amo chwanyo oje. Pok achwanyo ra sani. Wang'e maracha uraracha ba to ni moro. An ga ana gi stone face kama pok akinyo ng'ato sani. Koro yudo kata gima nyaka paka Oture matin. Nikech talent en talent. Yudo gima timo kako nyalo go waya monuo gima ng'ato goyo. Tamo kata producers mang'eny. Yudo ni ka producers seche moko ka ng'ato biro e studio to ja studio biro gang'one jawero biro gi jawache. To en onyalo go gigo te. Ok awach ni biro gi jawaya ni ok gineno, en professional to lakini nyini tiyo matek. Koro konyalo yawo channel ne ma en ogoye mana waya no to ji neno nitie joma ohero gigo. Ineno. Koro gi kabila go. Talent chulo. But joluo be ohere nikech ineno ng'at machalo kaka Oture, onyalo wacho ni bwana we akawe wendo mari maja peto cha. Akonu kaka nolose. Koro Omari lenga. Koneno kaka nolose japeto no cheka. Ogolo. Talent chulo. An nyalo miyi another example. Wan gi the big producer e Luoland mago Angla kiwe Oture Jawaya nikech mago jomo yudo inspiration from ng'ato kaka Wuod Phoebe. Wuod Phoebe dine talent ne seche moko ka kiwinjo historia ne nogo mana pige kanisa. Kaso koro kawo giteteno kete gi mathis onene mana mathis pile. Iya opachiti kawo gima ingo mathis keto maduong'. Koro tindo miyo sane thumbe ng'eny wa iwinjo mana Barikiwa Stu. Koro talent chulo. Sani kimanyo kata Wuod Phoebe to biro nyisi ni kata gari moriembo en talent emokelo. Bed no osiepe otimore nade ang'o gini osiepe go ing'e mana through gima Nyasaye omi. Koro jo Dala wa makaluo nyathi ka nigi talent we kuru siemo ne ji skul sate makana nyathi skul otamo. En ko nyisi ji ni draw ak. Ata ak ne owokana na gak moro mafuyo. Oko winji gigo morne. Ok ji tema gik moko nyalo donjo ne gi skul. To Nyasaye manochwe dhano ni okofuo ine kaka inyalo yweyo ipi. Nyasaye wacho ni kon nauro Oture ni abiro go na gospel achule. Inyalo yweyo pi. To Nyasaye ochweyo gima yweyo pi. Koro tiene ni nyathi mok nya survive e classroom. Onyalo survive oko samoro classroom kanyo pi thung'e ma ok onyal yweyo. I can't breathe. Ko nena ka japuonjo biro gi kede to nosegol. Podo kata gol kede gini go school morne ma nyathi suffocate ko winyo ni today we are going to learn lich ne buoge to ko bire miel nyathi miel ma mana tangeni an miwuoyo kata ini neno koro gik mi tugudu sama ogi gini chako goto dineri ni kadwa tugudu gotka baba uko ne tugudu kadwa de koro tugudu dong sani ma kelo ni pesa. In fact ok ni derena an babu aneredo na babu podo kudo tugudu no. Koro parents kaka an parent an parent isenyombo gi nyathi parent tiene ni inyayo kata nyako umako siep to yudo nyathi. Ok nyis ni se nyombo ba se nyombo kaido na nyis ji kamano. Koro the thing ni wele kunya wuoi gima nyiso jo kanyana nyakung'e ni talent chulo wek moro ne nyathi wang'i ni pok itimo assignment
tineno ka nyathini assignment ni to lenga dieri though nitiere kama pon ng'ato tin to dwano ichwade matin iridone matin to ipimego nikech nyathi be kowa bal nyalo dongo kogar ma kore kia kata talent ne but osomo matis monyalo mosogo misungo ni awariu ok nyanganye ong'e kwano moko matis moki mae DJ Milton Paki ka koro kohero thank you very much koro kohero ni odhi mbele ojeyo Paki umera koro lero nyaka ler DJ Milton nyaka gwedhi kuom neno Moseko Nyango bosedonjo kaende Moseko Nyango thank you so much Moseko Nyango mano isa horsepower tiyo mateka ge yao sani TV ma serious matiyo daily tiyo mateka iluonge ni Afri Classic gima the new thing in town don't joke around koro ka gima wacho ni nyathi koseng'eyo gima oromo onyalo survive go nikech ing'eni somo to yawo pachi makidhi kata mana Uganda to king'eng ni jogi wacha ng'oni inyalo wache korgi kisungu kok inyalo wacho baganda iwacho kisungu to idhi ng'iewo kata gimoro moteri kuno tidu interact gi ji idhi kata karo kaka na wacho ne content creation nyami ichulo ndege idhi Qatar idhi Qatar kokidwa neno gik moko beyo ni kakikwa to king'e kisungu mo matin tiwacho kata ni give this me want kain chiemo timedo mana ni eat to pesa en gimi gola ni tinyise ni take change titieko wachno itieko aneno ka Ivans wacho ka chani Omari gimarach en ich lit sani ginegi gi strike nikech parody migoyo let Luo musicians to embrace talent eti lazima uombe ruhusa ndo ukubaliwe kupiga parody ya mtu kwani dogo chali magoe cha excellent but I was coming to ask that question but you have answered thanks for the family mani luongo ni Doti Adika manyiso ni en gimono pango mondo penji Doti Adika is a true fan en gimono opango mondo penji but Doti Adika have not shared ingene kana share tan neno haru chani share anga munu share live ni but then you say na ngomwala haru shwali as I was saying wawe ng'iyo ni somo is the only way sani somo is not the only way somo is one of the many ways koro wangyura ng'iya ka nyathi bere gimoro to kamo bere no imanyo tudri gi jomo ng'eyo to nyisi kaka inyalo tap pesa gi goodness around that thing kopo ni nyathini is talented kata mana goyo gita to manya kaka nyathini inyalo monetize goyo gita neni mabed gima lich maduong' miwuoro. Right, aneno ka sama wang'wa kachacha endo nikech piny olil ahinya lakini adwa kawo thuolo ni endi agone jiro kamano jok man kanyono endo pod wan ka e mbaka achiel kachiel gi comedian en piny luo ka endi to kata kaluonge ni comedian kamano nitiere gik mang'eny motimo kabisa for that matter therefore I would like mondo one day wabed gi jaluo moro ka endi okony artist magwa mabiro an ng'ene joma ng'eny maybe awach ni my mentees kata jok moko mang'eny atimo konogi ni ok ni bedo comedian kende e bedo artist no inyalo bedo MC does not mean ni be nyaka bedo comedian MC en ng'ama chiwo direction kor ka wan gi comedian boko chuni nyaka bedo MC ina comedian to ko chuni nyaka bedo MC iwinjo koro atemo kwa kono joge ni bio kocho ni nyakiluongo ni comedian inyalo be ni entertainer ajiu gini matin kajiu gini ajiweyo machalo kama mana kaka iwacho ni okocho ni ng'ato nyaka bed ni nyamiyo ji nyiero inyalo ineno kata ywak kopo ni nyalo ywak to kochwadi ywak to onge gimotimi to miyo ji ywak ma ji wuor mano talent kada gima simbo machalo kaka muodo nyoyo iyudo ka ng'ato nyalo muodo nyoyo nitie moko mag wuoyo don't mislead this people. Okay miwacho kamano no dong nitie wuod luo moro kama nyicho dhi e mtandao gi ng'wenyo kuon ong'wenyo to diro to mako gima to ma ingeni kinu buogo ji odhi miso kuone omiso kuon ok omis omako moloso tonje kedongi luonge ni ugali man gino dongo ineno ka seche moko inyalo yudo ka nying ma en go
ugali maneno ngini puth kuwuok marach ugali maneno nitie joma nigi following machalo kamano Omari anyalo bedo ang'ocha apenjo duoka Omari Nash chieno jemune mbele yes Johnny Blacks Wuod Dala jogo romo wuoge strike to kata mana moro wang nitie jok ma TikTok kata mana mtandao ka ma ng'ato talent ne en moro wang koro in ka in gi wenge madongo tiketo yueyo tinyalo mor gigo in short inyalo ikono joge ni kata acrobats yudo ka ng'ato nyalo dolore magala mipenj to gini dhano ginang'o ma ng'ato dolore mi oliktiga bere odhi obedo mipenjo ng'ano turi en gi chogo mago talent wayud mana kaka wadwa loko gini mondo kelni yuto ngima ka gima ji manyo en mana pesa makata pesa ok kata na wuoyo kana ne jo yalo marach kata mana pastor kanyalo dhi e kanisa for 7 consecutive Sundays to sadaka onge obiro yala nikech en luong lakini ok omor nitie gimoro masekono ga othure imba siwinjo kiwacho ni othure and somebody saying here ma in fact no expect ng'at moro machalo kaka Wuod Phoebe to do this I would love to see some music producers doing music tutorials nyisu tu wachno mano DJ Milton othure jawaya ako ndani ya nyumba makata moro nitie moningo bed ni amako ni othure tutorials go wabro chako ibo team do ineno ka shida ingeni gi iwacho ga ni knowledge is power koro jomoko nitiere magin ka giseng'e ni knowledge is power koro pape ni ok odwar ni ng'ato ng'e nikech ong'e ka ng'ato ng'eyo to ng'e siri ne lakini kuma pinyo gi kesani wuora piny sani mana ng'ama wang'e odinore gigi kidhi kata mana YouTube gigi nitie ni dwa ng'e kaka iloso gigi odhure YouTube ma tutorials go odhuro kidwa ng'e kaka igo piano sani inyalo puonjre tekra ni seng'iyo piano download gige YouTube ting'iyo kaka ipuonjo ji to ka in ng'ama ong'eyo inyalo ingeni ng'ato wuoro ni sama oshare gi ng'ato ni to ng'ano dhi loye sami share no dongi iloso class ipuonjo ji iyudo views kaka TikTok gi YouTube chuli ko wabedo jomoherore nikech gigi ji adi mosewer maber to komono jower moko wuok some gima Nyasayun be penji Omari an anyalo kuodho mano talent na anyalo kata kuodho teka ni kifwenyo ni nyalo kuodho maber yani okichu ene gima kitingo hima tin kama yani mano ikata gini imanyo mana amplifier ti connect gino gi speaker ma ko wuok to wuok na ji winjo ma kinyalo kike wuok tuta gi bass well and good igoni omanya amplifier mondo ok awuondi pare ni awacho gini katugo yudo ka ng'ato ineno kata mano jojuok pitipiti manja ringo yudo gini ng'ato notimo documentary dhiure YouTube kuwa na riambo documentary mar jojuok pitipiti odhi ochuoga gik moko ni jojuok pitipiti temo kama gidhi gimako video no dhano watch ma ji gombo neno jojuok pitipiti makopo ni kata ne Jackson ko nyalo dhi live kare juok pitipiti en talent ko sango ma ji dwaro neno makopo ni edi ni kata joma be maji yanyo gi jondewa ni nyalo chako dhi live but according to it is personal decision gimitime mtandao an advice nani obeda gima ber nitiere jok matimo nyaka gik magala for the sake of money kik bende waket pesa mbele ahinya minyaka kata ng'ato ni in kod talent ni endeji tima gimoro malong'o mondisore gi dhano e mtandao ka en gima ber mamoro ji to you will garner following iyudo following to jo platforms gi gin kiseyudo following to gineni kaka ng'ama ji mang'eny ohero DJ Milton hero but poko share DJ Milton Nyasayun taneno ko o share Nyasayun thank you so much ki share to neno rege ka ng'amo share to neno rege ka neno dogina no Nyasayun ma dogina ka share basi konya Wuod Dala gimoro wuok Nyasayun en mana niya ng'eni samitimo gik moko e mtandao ing'eni nitiere gik minyalo tim ng'eny gima miwinjo ka wachen en personal decision kik itim gimoro magala nikech koro imanyo pesa nikech kitimo gik magala to nitiere jok ma kata mana gin giwuok oko ni koro gidwa mako videos ma gin kata duk ni mondo chulegi mano ing'eni koro idhi overboard nikech itimo nikech pesa koro talent
rineno ka koro nindo rwako ok en talent, en gima dhano moro amora nindore. Koro in kineno ni idwa nindo, rin inti record tiketo ne ji neno mondo yud pesa, mano wachni, but koro kanye ma koro morals donje, good, bad. Koro an anyalo advise ji ni man gimoro maber, mamori, manyalo moro bende ng'ama chielo, gima kata be within the confines of the law. Iwinjo kisungu no? In fact, aparo ni mano akete maber. Within the confines of the law. Kikiketh chik in the name of manyo pesa. Mtandao ka. Mtandao ka kata kiyenya ni to gigi nitiere ka koseti ma manya wad no. Kose kete ni en wad mako winji to rach. Gik ma to do with the FUK gini go human violence kiang okay ini dua gini kelo tulo idwa yanyo ji idwa violate kata TikTok ki violate human rights to content nino ego ni X to githiro account ni ok grow an Felix wachene da kongode an kaende ma ilongo ni da kongode ne gichake kore kumnere to poro chwako setironge Omari chieno jemo ne mbele wani chiene moneno mbele mwahodo kawuono wan kaende gi ojai Dala wasebedo kwa gomba kakanyo no endo ngama kore kodonjo inyalo manyo full video e YouTube kachacha endo Omari Nash to wamedo paro nene ojai mwawuoyo go kani ende ma ojai mabe near all social media platforms you can follow. Don't take about Omari tell Thure I have gift to him. I have gift to him because that name is so suitable. Many people like that name. Uthure jawaya kang wetieko ibikae mondo imos dote di kange number ne mondo oneka kutimi dote di ka thank you so much because you've also shared. I can see you are one of the sharers. Thank you so much. Koro ojei kwatieko. Yes. Be ine giwad moro modong madangi kone joge kaka ojei Wuod Dala as a content creator, as Wuod Luo, as a parent, as a responsible person. Adwa ni kawe thuolo ni ende monde iwuoye yani your own words. Aneno ka DJ Milton wacho ni ojei penjna pastor ni hiyo ni kupumua gani? Baucha kinuona kupumua na sego anyalo chwado ne gimbala mwezi ko gwana mbala kata kupumua ino waongera content mari video ne dongi ngeno dhibede anuo waongera sina shida na mambo ya Mungu kikidonje simu baba sina shida na mambo ya Mungu ngeni gigigin juogi nyaka kumoro wanga sina shida na mambo ya Mungu lakini mapastors mko na hii ujinga yaka pa ya kupumua unapumuaje kama mtu ya corona saa zile unahubiri ati unasikia mpenzi wa Bwana Biblia inasema koro hiyo ni kufanya aje should be serious koro wenyero gona mbala mwezi mambo ya kuenda Mombasa for 2 days ukirudi unaanza kusumbua watu ati mbala mwezi wewe ndio uliweka mbala kwa hiyo mwezi unaita nani mwanangu mimi ni mwana yako koro gikabela alero kaza kulose ndo kajino endo manilungu ni Japeto mwenyewe Japeto kolo thank you so much Japeto paka online to penga offline opaka online to penga openga offline but mano ber molonga mapaki offline to pingi online DJ Milton nyermos ni oje asakum si matusi eni mtu ananijaribu kunidanganya ati Adam share ni Adam uko share dongine no asakum si matusi asakum si ni matusi asakum en matusi maduong sawa asakum to nyalo bedo matusi ma wach moni ndugu yangu asakum si matusi asakum en matusi wan wazenge kamano ko ken matusi en ang'owa ngeni content no jomolonye Kiswahili kawan kama ma winjo the joke around it adie kati winjo ni kizungu Kiswahili no kalo karecho na dhi masome koro amanyo Kiswahili kumantie manyise ni nyaka wawinjre kodi isando waka ka joma be nango bayin makora an kata mana de luoni chunyo ose gombo na dia puonj maseno kar chano ragi Kiswahili dulua maongo kama ngema ithi piny alos ngeli mag Kiswahili mag dholuo hatudong dholuo ingeni kata jogi wale Omari Nash long time mano Zakmera long time indeed
Ineno dholuo. Koro mano, by the way, jamano, Adams mano ng'ama follower. Nikech awinjo kong'e content matimo. Adams nyako. Donga, ok Adams mano werigi gender. Wacheni Adams mano nyako ma follower. Donga wacheni ng'at ma follower. Ng'at ma follower tinde ni wuoyi. Alright. Okay. Ineno dholuo kikipanie tine makore giloso ngeli. Dholuo ma jo-Kiswahili okawe ngeli. Nikech dholuo ma wane gi ngeli ya awa. Katika hali ya umoja, katika hali ya wingi. Wuonda. Abiro goyi, wabiro goyi. Wuonda. Ok mano awa. Ngeli mag dholuo go ngelo rema. Awa. Abiro goyi, wabiro goyi. Koro wachane pakumu. Ni? Gi dholuo. Pakumu. Ineno kata mana Josiaya. Ochangia. Matata, anbe, anyako. Sawa. Mbuti ng'ong'o, mbuti ding'inyo, mbuti gute rach. Aneni. Ineno Josiaya mwawachi ni wacho dhuluo marachi. Ochangia i Kiswahili. Kichidongi yuka kilongo matres ni godhuru. Tema jo Kiswahili okaw ni godoro. Kaw godoro to gikia luongo. Josiaya mono luongo godhuro. To jo Kiswahili yudo to gikaw ni godoro. Yana kia Kiswahili we wuonda koro. That is the thing. Generally, content okochuno ni koro ni nyaka itim gimoro malich. Timatima gima masimple gima ber manyalo moro the next person. The next person komor to ngini nitiere more next persons. Gino nyalo moro ji mang'eny. Kini timo ka akrak joke tinyiero. Teneni ka du nyalo bedo mache dabal. To do mache gode nyiero te. Right. Kautolo ni endi mondi wuogi jok maneno waka aneno ka Ombuti Matata ni ka Ombuti Matata is one of the content creators. Yes. If you've not followed this guy, go and check and you'll thank me later. Kolwoch wacho kacha ni biro goyi, wabiro goyi awa. Kiswahili no nye utie kaya an baby girl asa share kare miya chayo mari. Okay, kasa neno ka Nyasaye wacho ni aneno ka koro gini odonjo ka bwana dhano comment makoro I need mana phone moro. Kiswahili sio dholuo in lugha ya wala binwala, but I can mix. Unaringa unaenda kupondo itiend obengle. Unarengo. Mano tiende ne rengo. Kiwinji gini. Mano kiwinji gini. Iwacho ni chuo kore kodonjo kaendi. Aneno ka gini koko tingo ochomo ka chieng' bongo. Ngeni koko chope akiri. Ngeni jine timo tije achiel ariyo adek. To gima kelo ji kae en mana socha ni. Wuoyi mading'iny, wuoyi mang'ong'o, wuoyi motimo dibogo, wuoyi motimo matabele, wuoyi maratipo, wuoyi mang'ong'o. Ng'e gima ng'ong'o. Wuoyi mongirore. Dholuo go ini kadhi Maseno dong ji wuoro mane nyene wacho gik malich ma. No, but with CBC, I think it will be possible. Wijegi weekly watching from Doha, Qatar. Weekly kauna mepera ngini sani wa. Weekly maini ina boot kumigo e World Cup. Kauna mepera. Ya weekly vinje mabere yawa. Kosoko winyi kata dholuo yawa watch ne Kisumu. Weekly you are there we are beating ball from Qatar. Gini chopo ma piny mangima. Koro mae giminjo ka wacho niya, sani piny obedo mathis. The globe is very small. Gimwatimo ni osechopo Doha Qatar. Koro ka in gi talent, wek ng'eng gi talent. Talent ok ng'eng'go. Nitie ngero moro mane Yesu ogoyo muma. Ni ng'ato ne nigi pesa to nodhi wuoth to miyo ji. Stephen Okeno, asa jomoko matumbafu motarre, odhi okawo gino to yiko. Ni jatelo brother. Kane jatelo duogo to openji in gadi? Nyaka ng'ama nokawo omaye momi ng'ama chielo. Talent ok ng'eng'go. Ka talent ni intiere go mana kaka wawacho cha. Kopo ni inyalo nyiero, nitie joma nigi talent kata ma nyiero. Ng'ato nyiero mo. Mani ng'eno omo nyiero. Mano omo nyiero poko jago. Ko nyiero obuogi. Hey! Pinyo ni nyoto. Nyiero mar ng'ane. Ka in gi talent mar nyiero. Nyier. Tek ni nyalo nyiero mar Gidi na Ghost. Bas. Nyiero mar Gidi na Ghost. Akora kani ene Gidi, akani ene Ghost. Nitie moro ma nyiero kama modong'i. En jino se chako nyiero, onyiero modong'i. Macha Gidi. Macha Ghost. Iwana kia. Macha Gidi. Ghost mule. Maji ong'ego. Koro yudo ni gima this, wek chayo. Momino tigo maber mondo jopiny ong'eyi.
Right. Ka in gi talent ni moro mathis, man kaki decorate talent, man kaki iketo gi losne kaka ineno ga nitiere gimoro ni ng'ato oloso kata mana cartoon mar himself, o brand gige go maber, ondiso gige, kaso jopiny ng'e yangi. Pedeshe Felix wacho kacha ni yawa bwana no wacha dier. Talent ka ing'engo to ithagori nyaka chieng'. Iwinjo? Edwin wacho ni talent mar chiemo be yudore. Apani kwa donjo batne. Ano, ing'eni live mwadhiene, okolodo. Iro ka nitie jok makore ka donjo, jomoko nosewuok, koro, ka ng'ato penjo, duoke kare chiemo kanyo na atiyo kata gi mtunga mar ugali man. Nyencha ng'wenyo kuon ng'weny. Ong'wenye. Kose ng'wenye kuon kidheny. Kuon kidheny en kuon mopong'o lweti. Ong'wenyo kuon kidheny. To diro malo. Tiwoni kuon ni dhi lwar. To ograb kuon no ewi yamo. Ograb kuon kapok otimre nade. Kapok olwar. Ing'eni be okwe in away. To oketo manothonje to tuomo sup. Koro ji penjo ni to nyien chiemo nade. Kata mana chiemo mang'eny en talent. Ng'ato chiemo ocham mowe. Ko ing'eni ji dier kode, to nyien gigo kumor kata iye. Ja Nigeria moro nitiere miketo ne gode mag chiemo masiko. Iwoni ji dwa chiemo kanyo jonyoluoro, jokidieny. Kare ng'ata di. Emosanga ne mamariewa ni ka, omena ni ka, fulu ni ka, alote moko machalo manyasi ni kanyo. Soup. Koka ng'ato michele ni ka, chapati ni ka, kuon bel ni ka, kuon mayuai. Ng'ani dwa chamo gigi moywete. Ing'eni mano gima wendo e wang' ji. Kichiemo kamano ma ji oneno. Ma ng'ato luongi ni ok mwana ka iye. Bwana an garus, inyabiro ichiemo na kama ne rusa. Dongi neno miyo okel ga piem mar chiemo. Inyabiro kinyalo chiemo kata mana chiemo piyo. Weri koro gichamo gik ichiemo piyo. Ng'ato kawo gimoro to konjaki osemuonyo. Ok deki. Ok gimoro nitie gima nasomo mbalo ni mastication. Ok otim. En okawo to rawe dhok to sengilo. Okawo to sengilo. That is a talent. Ni mastication koso masturbation. Mastication en nyamo chiemo dhok. Mok masturbation. Masturbation mano richo mano tambi. Ing'ata benediction. Penya ke zongo yawa. Mastication. Ma irol gino gilevi tiloso gimone bolas. To nitiere peristalsis to dhiro gino ka imera. Koro mano talent. Mano talent. Talent en ido kata ka ng'ato onyalo dhi to chung oket gik mabitho to chikore kindi gigi ni to gigi ok ng'ade. Kata ng'ato wuotho ewi tol. Kata ng'ato chamo mach dongo aneno gigi piny. In short, ng'ato be nyanganyo ji. Ineno tugo gi gik moko kama. Ni kusiema ne. Kesiema man oken. To ng'ani rundo ji. In short inyalo wacho ni talent is capability, what you can do. Mok ni ene yor wer gi kena ngoge. So long as ni nyalo time. Kati nyalo mana bet for the whole day. Bas. Ng'ato be samoe gi talent ma chudo dhok. Ochudo dhok ya ukinyo kodhiambo kuwuok gi ng'ata. Ji odhier kodino to nyini lich manade. En kati kel mana ng'ok. Kata mana acting ni. Ing'e kuma gigi chakore. Defense mechanism ng'ato osekoso to en motele rieko. En muger sasa. Ng'ano act. Okoger. Ung'eno koso to ji defend gi gero. Kasi ikoni ng'ane ni ng'eni en kosekoso ga to chalga kama. Tineno act. Kake fwenyo ng'ama. Tutamu yawa oje, but my talent is dancing. Unaweza leta something. Mosna oje kwach. Rabondo kuodho komio wang'e. Rabondo kuongo ne wadgi bondo. In waere mano jabondo rabondo wadwa. Mani lungo ni Denzel. Nase wacho ni ng'at ma yie wiyo aka. To adhiya kama mayo moko go kona. Mano onge gima paro. Ng'ama serious nyaka kamoro bed modonjo iye. Kaka marani. Ma onge gima paro yie wi this straight nade. In gine ne chimpanzee. Kuru nyero bwana, this is a very serious discussion. Oje mosjogi bod watie giri. Kuma kuni sedojo yanyo. Gine ketho. Gigo rum gi mitne dong. Koro wachna manyalo wacho mogik en ni adwaro goyo kamano ne ma fans ga. Gini
jomoko samoro koka chako ng'eya, nitie jomoko moseng'eya, nitie joma biro ng'eya. Wadwa ni wagoya kaka goye ni. Koro erokamano mokwongo agone jok ma apeke TikTok kocha. To ka ahinya bok na pakora. TikTok ema ji ong'eya ahinya. Thank you so much for supporting my work, for supporting my talent. Edwin Okumu. Thank you so much. Maja pesa bwana leng sama mose Edwin Okumu. Nge Edwin Okumu. Bi isibinjo thuma papa tuweru. Edwin Okumu wura wasi bona wendi mama wero ne. Edwin Okumu wura wasi bona wendi mama wero ne. Oma Edwin. Edwin tiji yot ne jo bonge kori. Kaka anange kori. Oscar magiye mano ngaro kori. Mago ya wima serious. Papati ngamonge okore. Karibu sana Edwin Okumu. Machig ni ba. Amozima winyo manaka agomba lofo. Aero soda njagi. Namba 9 nona beri apaka chiel proche. Or soda njagi no namba ni. Tomondo iruwa ma. 0711923274. Edwin Okumu timi mara. Or soda njagi namba mari. Christmas tinde be boring ma. Kata soda njagi go kwane. Onyalo oro nwa. Jato jimimo sedonyo gai. To wawach mana ni. Owacho ni asechopo. Ayo siepa mos na wendo. Ma iluongo ni oje. Kore neno jato jimimo gene. Magi jok mono dhi lemo gitwe. Iluongo ni wacho ni lamo gitweyo. Maonge chiemo. Ko winjo ni eti ni Omari uketne strike area. Owacho ni Omari in kik chandi. Wadhi penjo Nyasaye wach. Wadhi penjo Nyasaye wach. Anadenyo kama ko wach kata ni ju 5 days. Hey, odichieng' mar ariyo. Beyo kata ariyo odichieng' mokwongo no. Dong ngene koro aswet nyaka. Tuch kuok na ma. Bwana we wanu namba 0711 Edwin Okumu penyo mania namba man. Wach namba orno soda njagi. 0711 92 32 74 0711 92 32 74. Hey, Edwin Okumu wuna wasi wuna wendi mawero ni. Bwana lingine pula wero ja pesa kubo. Edwin Okumu wuna wasi wuna wendi mawero ni. Edwin tiji yot nejo monge kori. Yemi mawacho ni kech mi sweat. Bisadenyo. Itetni kata mbofa nyalo go ipiny. To iwang makata gimo wango ikia. Idenyo makiwinjo much gik moko mane mahanya. Igombo inya kata chamo laumuti. But Oje Wuod alaka koro kwaketo comedy and everything. Let me just tell you that it is very good ke yudo joma true friends. Werigi joma ole ne you are talented and you go far. Inano nyako milongo ni Jato Jememene. This is a lady mok be text her frequently and number ne and everything. In fact, onge history na tegi mora. Wa penyisi egi moro ka uono. Ineno ka in talented. Ingiri Nyasaye mamiyo ng'ato talent. Ka ng'ato dwa kuot ni ok in talented kata ni ok owacho. Ka you will go far to you will go far. Yes. You will go far. Nikech talent en gima ruoth omiyi. In fact, Jemima Jato share this life mondo. Jemima supporting talent. Mondo wayud jomo war kori kocha. Share this life. Share. Jemima gin jok mose understand ni gigi nyalo kelo ne vijende yuto. Brian Wedera babu, karibu sana. Brian Mano is a great friend of mine. Ya usiepe na masebudho negi kawuone ka yude live. Hapa na dhega live samarach, samajini eti. Koso tichi ni. Kaso bende bondo na nitire kaka attract gi. Bendo gi ludhum en gima ber. Ludhum. Yawuoyi man gi ludhum tin. Ido ka ng'ato nigi mathis. An gi ludhum kata ka wana dado neno. To wacho na wuoyi ni to nyosa. Generally owange be wacho kacha ni an bende asedonjo osiepe na. Mano wange general. Ne okwana wana gi joma. To wan gi joma serious. Ma general wange man ka awange man ka. Koro ba. Wacho ni ma fans ga. Agonu wero kamano. Kuom chung koda. Support no it can never be taken for granted. Never be taken for granted. Amor gi support maru kwayo man go maduong ni TikTok atimo maber to YouTube na akani no chama ngo. Akani no chamo jwala ok dongi. Steve wacho kwa chane. Steve ondiko gigi ka Steve ka Jauyugis umora matek to moloya ahinya mos na wendo akawo Steve en mana neno koketo madoido kanye Steve ngama serious. Ok en gi simu ma China koro kwayo ma an go en ni replicate about you kisungu madongo kawuono nyowoi replicate na uru the same support mumia TikTok kacha
duok na ure YouTube monda gino o generate na income moro matis dipo ka bede kata malanda ambi ngene ratenga ni ojoga pesa yunyo ka jinja pesa wangelando chaloga mono tinga no keneno ni lando agwambo tinga oge mana wa pesa ber koro kagi nyalo supporta YouTube kocha anyalo mora handles gate OJ Wuod Dala OJ Wuod Dala YouTube OJ Wuod Dala TikTok OJ Wuod Dala Facebook OJ Wuod Dala Instagram OJ Wuod Dala Twitter OJ Wuod Dala everywhere across yes koro agonu ero kamano maduong to kendo mar ariyo wi ok nya wil gi kijana moneno kan melu ni Omari Nash chino jemo ne mbele chiene meneno mbele mihodo Omari the parody cartel oda koro Omari muneno ni is a hard worker to mbele iko sawa ubende support uru ka kusechung kode wadoro ni vijende ongeni pesa okochuno ni nikech neno kaka ni Nairobi ka ne kuo moro beda maram pant rama ngoma pant ni koro ni kata ngata nyako mawuotho nyako imayo kibeti kia ochuo wange pala gidonje gi drugs gidonje gik moko maganchawa mok nyalo miyo nying Nyasaye duong koro gikabila go when you know this is a dead serious matter wawacho ni ya Steve you share ngamo share waneno page ganyo ka in kijana oko kanyo you can do content you content creation sani ni gik mang'eny nitiere jok matimo kata mana gik moko mipoe ji ka iluongo nango miwuone ji miyudo kata ka iwuone ni naswa naswa nitie kaka iluongo gi kisongo no lal nabo manya anang'e Kiswahili koro shows go wamanya okochuno nyaka ibed gi equipment malich imanyo kata a simple camera ng'eny ji sani nigi Android phones mabeyo camera ne HD imako mana gini anatimo ga mana selfie video to kata one mana gi Android one kore ko pango nyeo camera but one mana gi Android TikTok to as we speak an get 36,000 Kenya shillings people ma follower osekoni ngama gi gezongu onango prank to nango dakisa share gini mondo bejo kesongu kaino bi bwana jitimo prank jitimo interviews jitimo bla bla ngamanika tafadhali take 1 minute share a youth okojo nyaki kwel okojo nyaki go dayo ngeta dayo bro kuong Kisumo kuong de bende tinde tin koro kuong mane ng'eny kane kwere ng'eny kwere otho jido koro kuong ng'eny kuong odhi obedo concentrated kuom joma tin ka jaduong' achiel kuongi ukuongi ma ji apar ukuongi ma kala nyathini inyuolo nyathi man gi kuong ma wek goji ngeta tim content man gimoro maber manyalo kelo ni pesa an mane kaka tenga conclude jowa gita morgo support amorgo I conclude nyakwara mogi ngamono ne kanyo no enda dwa ka udholo ni endi mondo goni ero kamano ka inoko kanyo to in upcoming artist maybe in any other artist iwacho kaka dango team tafadhali ensure niati I contact waneno ka generally wacho kacha ni am ready kumora mora obedi YouTube TikTok anko dunyi kwa mama thank you so much na wacho ni ngama kanyo no endo samori penjori kaka inyalo yudo jomoko wacho ni Omari yude kanya an number na public kendo poda biro nuoye kendo goye samoro mari it is only that ni amieji to jomoko tiyo kode marach jomoko ng'ato reverse call 3 times weri kata reverse call ni ng'ato dwa kwa yosiep yawa enambi to ko osiep to kwa an ka chiwo namba ki ng'ato kwa yosiep oko kanyo an to kwa ya uru gimarach nani samoro ng'ato reverse call tiwacho ni ng'ani samoro nigi emergency osego reverse call 4 kata 5 kigoyo ni Omari babu Omari adier ni iwuonda mokino Omari no kiseyudo namba mane namba na gocha the direct wachini ya Omari kama kati wachini ya Omari anamor gi gimitimo ng'ato wachini Omari adene video moro Onago junior wacho na se share ba nyaka watim content Omari. Yes. Thank you so much. Teneni say inspire go. Kwa timo kodigi moro which is good. Thank you so much. Wamege number na pio. Do kasu imbe me oge number. It's all right. An kumiketa. Kumiketa. Konge na joge number. It's okay. My number is 07 watch most jogo ndiko. Ngat machalo kaka Adams ndiko. Obe 07 no kayemo kineminity. Ndiye moko machako gi 01. 0708 67 87 87
87 53 53 kata moro mar mpesa ni offline sama bile shoni na lore namba kigosa ni to wawuoyo ni 0719 836 722 koro kopo ni go namba no let us talk business kik ngato kata kopo ni dwa kwaya osiep kiko bedo osiep matimo tim maricho to manyasa yuno ndeko ni mari ber makata injili osiro 0708878753 yes money number that is mpesa. Okay. Mano mar mpesa. Okay. So enough for now. Njire ngama gombo wuoyo go je odwa kara no gochina 0719 836 722 07 otok ni an mukora wazani nya kibiri ni mnyare 07 19 836 722 inya yu anatol mondo wawuo kaka joka ngato wangi kaka wanyalo changia ideas koni gi koni wagerre uru edwiro kumusi bane over keni setimo kama cha bat number na anwoyo ngama dwaro maybe talk show idwaro promotion idwaro no losni artwork idwaro ni waket ni video my number na idwaro ni wago kodi parodi jomoko wacho ni merire ka konya timo collab ka number na ende 07 11 92 32 74 inyalo ndiko kanyo mondo ngama poko yule namba nino ilo wangi 0711 iwache te gwonyo wangi wach 0711 92 32 74 Omari manya boss jagingo yawa usipa no lal sana amanyo ne katonja 0711 92 32 74 mane namba na mar WhatsApp mar YouTube mar TikTok mar Facebook mar mpesa mar everything anan gi namba chiel watieko adwane aluongo Ture Jawaya Bomosu nikech Othure unge maber kabisa makuma wantiere ne wabedo hosted kuma Othure tie Omari adwaro talk show yawa talk show koso talk show iluongo ne parody katoe talk show inya save number no view status team gimora mora 071192 confirm mpesa balance bas Edwin okumura wazimona wendiye matongo ne wange ambe nyakatime gimoro wuoi mawacho to timo as simple as that ila yomondi wache ne dondre ke wache BCDN wacho ne amiu soda to seketo Nyasaye ogwedhi nakoni ni wabedo hosted gi OJ Studios ma studio to ngama tie studio ne iluongo ni Othure Jawaya Wenyairo Othure Jawaya kapok otieko tafadhali bikae ndi mondo imose joge gineni jiwinjo winyano Othure Jawaya ka giwinjo parodi Othure Jawaya bi mondo jogi bonenie jogi bomosie nyar Sayun talk show welcome koro jodala wa anan kora dana ngwel aweno Othure space kora goyo erokamano mcomarinash kuom luonga e shoni ju itimo tich maber kendo anamor gi tich mitimo as a person tiji nyalo bedo ni samoro chwanyo ngato in a way to ando tija chwanyo ji nikech ahero wache dier iluonga ni the truth matter to kendo ka ngato correct here and there we take corrections okwan joma perfect kata an gige ga matimo koponi ineno content na moro mok ber namba na ero nasa wali no je inyalo meda paro onge we are not rigid wachni we are not rigid we are flexible koro Omari wachni ubwano mari mora sana Nyasaye thank you so much sama ogolo gino no endo adwana agone ji erokamano achiel ariyo adek jok mosebedo kamiya support jomose chung koda e lamo ang'eni nitie jomoko mose chung koda e lamo wuok kacha mondo jok mochung e kamera kanyo mondo okonyi piyo piyo gikelo Othure ka endi mondo wago oriti jogi nyaka ne Othure alwacho ni adwane agonu erokamano ahinya ne jomose chung kodwa nikech sincerely speaking arts dwaro gimwaluongo ne support both economically financially gimora mora iyudo nyaka mana jok mami moral support nitie mana jok mochung e wacho ni bwana you are doing better onge gimomi ochung mana ni bwana dhi maber no is very important nikech omi moral support manyisi ni omi moral mar mondo mi itim gima next and so if you are outside there the only thing that I want to request kopone yudo ka ngato timo gimok mori it is better
kiki comment iwe aware kati iblock kiki ne gigene. It is very discouraging ne ng'ato chung kata sa uchelo tino timo content. Kasto ng'ato biro kanyo gi comment ne bwana magi tango. Akoni nono kopo ni ng'ano ne an upcoming artist kata makore kabiro ng'ano nyalo kata wegine nikech it is so discouraging. Koro ing'ama is outside there. Ng'ato samoro nyalo timo gimok berni. Number is there kati nyalo inbox ng'ati koni bwana and according to me nane no timre kama iwinjo but most of you usebedo kuchung koda and I'm so grateful especially ka ng'ato neno ka gimoro rach koda ywaka ne people are coming out to support. I like that. Othuri Jawaya tafadhali kapok watieko interview Othuri Jawaya bikae ndi mondo jopinyo ne gineni mane giwinji mane parody nani Othuri Jawaya gikia ni Othuri Jawaya mai Othuri Jawaya Othuri Jawaya Mose joge Matthews Omari poke share gene Omari kare wacho English matek manade ne brother Matthews jomo share neno Matthew poko share karibu sana Nini jia kadinda bwana Wakenya niende studio kama no bwana Mose joge ani Othuri Jawaya Othuri Jawaya mbui gi iyudore gine mane ginyeng mane mano Othuri Jawaya platforms kaka kama ndire sani Facebook ka YouTube TikTok yes TikTok band by the way ana playing unu support auru dongene no ka doti edi kaka ripoko nene wachini so young ngene ngato pakata ni ateni koro Othuri Jawaya matimo na gigo koro ngato moro maduong muti kata Ngere podo ngekta dende support auru thank you so much Wuod Nyagina is a share thank you so much anu YouTube channel anu piny manom ni piny YouTube channel ni gadi kiki luro wacha ka jogi do support yena di kaona donjo 430 adwana kawe kaka jukumu mara as jukumu na anytime matimo gimoro I'll be tagging Othuri Jawaya mondo mi ochop 1000. Can you imagine that this is the guy most bedo ka produce na most not all but most of my parodies kakone ni atitimna mar odongo swago chiko ite otimo kakone ni atitimna mar ngane ochiko ite otimona. Let us support this guy mbende akoni mondo chak timo tutorials because people really want to know how the production itimo kako chago aneno kadams wacho ga chani Othuri ja few words Othuri en ja few words ena Jawaya en uwuoyo ga gelwete mawuoyo sana koro support to this guy the YouTube channel ne subscribe ondikni Othuri Jawaya OTHERE dog OTHE HURE Othuri Jawaya yawa support to Othuri TikTok be and Chinzana what support imagine ni sawa support auru ana ngima ko en support unemelo tinga malo ndo kanyal tinga kenda ya biro lakini nikechun kan kodu adhi chopo kamoro yes ni ngata man kanyo magombo ko latom both gospel gimoro moro both gospel yani wer moro moro ibed joka jagenge na kulombotovuka joka pre beng Jamaica ini miati chana tiwano kayera an by there okabez na okabezi to machila na golo gospel ama golo angla ama benga ana alan ginite production alante gimara mara mi biro aditimoni okay mege namba ni mondo ka gidwa yudi to gi yudi mayot kabisa 0706 943 0706 943 710 ngato ndekna gino mondo anene kanyo 0706 943 710 kata Matthews, thank you so much. Aneno kisa share. Jomoso share neno rek kata 0707 0707 51
51 38 00. Kolwach. Dakane ngamo sendeke Black Monday yom. Black Monday sani koronoma 07 06 943 943 ndiko 903 N943 ok 903 51 38 ngato sete kachiel nyasayun mano correct mamalo cha is wrong mamalo 0 N07 06 943 710 koro correct emomiyo ndiko ber nikech wa confirm kendiko to confirm an moka neno ngaonde ko namba abe ndang bana ngato ndiko dog an nami na jio ndiko koro wa support rothure wa support ruji ndani ya nyumba bene an gi evangelist Jopton osedonj kacha musu wakawa yenya jatich ruoth en mani gi mitimonwa en kidonjo ti share to be mature man. Do you have a family? Family is the key. Openyo kamano family be ngato penja family family kia mao ilongo no thure won rude en gi rude jaod nyamasiro en gi rude koro sama podi paro ni en family ni be en gi family already en go iwinjo ma nyithindo en gadi rude koro wa support rude ili cha rude gi manyuolo tek rude gi manyuolo tek ipani rude is just easy for someone to give birth to. Dongen kwano kila subject nini kila topic de bila formula to kisa do formula martimo kwano rongi adier to nkon kwano tini yude ga kichin gi formula aneno ka openjo ni kidwa lemo makende 0757 mano kidwa lemo makende evangelist bonde komare kanyo no endo unyalo kawo ngama dwa lamo makende samoro ntigi moro machandi tidwa lamo tafadhali hakikisha ne imanye evangelist malo kanyono endo masiro ujwanga kamichele I don't know. Aya watie ko chuth we atang ninga mono chunge kamera mane luongo ni Wuod luongo ne Antozie Koralewi bene wan go ka ende anadwa na timo promotion full Antozie Koralewi wane jogo mani luongo ni upcoming Angla artist embe nyalo dhi kachacha endo timanye ingamo no watch kanyo no endo momiyo wa support jomoro nwa pesa kaka Edwin Okumu ma agoero kama na enya. Meanwhile atieko live ni endi waromuru YouTube kachacha endo supporta uru mondo waketuru platform ni obed maduong kabisa an gombona eni waketuru piny luone mbele village boy wacho kacha ni village boy asema nyiga urio nade kanyo kindly follow me village boy Wuod Elena village boy manya namba na n 0711923274 village boy adwari kabisa village boy asema nyika kabisa senya ka text kanyo to I assume nikech koro yin gi page mar celeb cha dong inge macha cha page moro cha manya bwana. Meanwhile adwana go nwero kama na enya ujamono support wasani wabira gi programs because pokwa waloso schedule niti gik moko mapodwa manyi mondo koro gimoro machalo kaka Black Monday wadwa no bed constant wadwa ni gimoro machalo kaka Super Sato bed constant live wadwa gimoro machalo kaka celebrity gossip obed constant tuwamedo paro ni kacha endo ni sani koro wan gi channels ariyo Omari Nash mabiro kelo nu dhok moro mudwaro cha dhok mo official Kiswahili gi English kore ka wan gi Luo trending videos wabiro go mbaka kako nage koro dhiuru kacha YouTube kacha umanyo Luo trending videos igine aneno ka gato sayude wacho kacha ni Ramogi into kare yuda idhi kacha endo YouTube imanyo Luo trending videos subscribe jok moko machalo kaka village boy Wuod Elena magi jok modwa no support wa ikaw link ti post kocha tineno ka support wa bwana we rite ni dwa ni very contracted dengwendi beach no sani koponi ingi chance mar promote jomoko kako thure no wacho ni bwana ingi talent sami neno ni dwa wer moro bi amanye wae othure is doing it imbe ke inoko kanyo ineno yo minya support go ngato ingi pesa yudo yo minya lokata nyiew ne go ngato kamera
in ionge gimoro amora but inyalo mana watch, inyalo share. Let's do it mondo wachopuru kumoro. Minwa lego nwero kamano ahinya, waromuru kendo e Black Monday chieng' machielo. An gi nyinga pod en man Omari Nash, chien ojamo ne mbele, chien mineno mbele mioko. Kata inyalo wacho ni Omari dhako ngode ne gichake kore kubni ariyo, pod ichwako setirunge. Waromuru e all social media platforms. Uthuri idong' wach moro? Nyakwara Lewi idong' wach moro? Ikon jogi otimni kamano bwana, jogi joma bet. But gima dwaro ma important en ma support ba. Ukiona mtu kineno ka ng'ato ni live adawa cho Kiswahili kawuono. Kineno ka Omari Nash ni live, share tu. Edwin okumumozi. Maybe samoro in busy. Kao mose. Maybe samoro in busy. Kin busy mingeno kinya watch, just share. Ng'ato tinga tomorrow mabe samoro biro neno. Dine mana because you share. Kore ni share, kisa share. Samoro bin busy mo kinya subscribe. Share ng'ato moro biro subscribe niketi mimi link. Ndio maana ma important. Nyakwara mani lungo ni Antos Nyakwara Lewi, support uru is upcoming Ohangla artist. Thank you so much. We love you. New Mary, are you single? I'm very single and searching, but baby nani alive.